Pod wantiere gwenge mag Nyamira, jumbe ariyo tok ji ang'wen mowuok e anyuola achiel wang' e odgi gweng' ma Nyamakoroto e kaunti ma Nyamira. Nyithi kiye manowe osebedo kakadho achiedh nadi mathoth. Jodak ma gweng'no koro dwaro mondo apisa mag arita ores nyithindogo kendo migi ratiro margi kaluwore ni gidong' kod chuny malit. Simfros Okinda miyo ler. E kar saa abich wachopo e dala mar mosenindo Rodrick Makini, japuonj manowang' kod anyuola mare e odgi jumbe ariyo mokalo. Magi gi nyithi kiye makoro dong' tok masira makamano timre dalane. Seche duto magigoyo wang'gi e dalagi, rapar mar nek makoch mar janyuolgi biro negi. Gima lit en ni motelo ne masirano, mosenindo Makini nogo lipot ne ruoth ma gweng'no kendo okara dichiel nyadiriyo ewi ni ng'ato ne dwaro negi. Mak mana lipot makamano ne ok omi pe. Nyithindogi notony mana matin nono ka ok ginyal kata mana dwaro rango ot manowang'ie janyuolgi. Kitu nilikuwa naweza ongea, I was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, because nimechukua wiki mbili bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia. Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kufaa kwa mwili hakuna, hata nyumba hakuna. Nyaka ne masirano timre, anyuola ni kod jodak ma Nyakamaroto koro dhogi omoko ka gin kod penjo mathoth, kendo gidwa ni jal manotimo tim makoch ni omaki. The kids they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Even when they were coming on the road coming this way, in fact they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in. The little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hide under the bed. Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6. Ekinde magithi nyime kod chano chenro mag iko, jodak ochugo chenro makende mar paro nyithi kiye makoro dong' e dalane. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kaunti ma Kisumu ni ndamo manyime mar ikruok ne bagoromo magalamoro makelo bombe madongo e Afrika.